biro kacha ka loso to mana bad migawo mochung'ne apeyni mag kor gwenge nyalo bedo ni mago mag kura ema nyalo bedo ni rango ponono singo ma ichiwo ne oganda makia tije ma jotelo bende timo koso jotelo chiwo singo magionge go adieri ni mae gima onego bed ni wachiwo. Erokamano ahinya. Ing'eyo ni dhano opogore. Nitiere ng'ama nyalo chiwo singo mong'eno ko bitimo to gi ng'ama nyalo chiwo singo moparo ni nyalo timo. An e seche mana chiwo singo ga ndalo mana campaign, na chiwo singo ga kana ikora ni na nyalo tiyo machiegni gi county government, tang'eyo ni wachna kochopo ne county government, chopo kama wachno nyalo kale county government ko county government to nyalo bire national government. Mane momi kwayo kaka jotelo ni e saa asaya ma ine eng'wech nyaki puonjri tiyo gi jowadu machiegni mondo iyud kaka inyalo chiwo agenda ni kawuok piny kaka dhi malo. An na ikora ni kadine bedno yiera to nadhi tiyo machiegni gi sirikal mamalo mondo mi gigo mana singo ne jotona central otimre. Sirkal mamalo tiyo gi sirkal mapiny gi mago man malo singo makamagi ka ichiwo en ang'o mamiyo singo moko ok chop kare? Onge winjruok makare kod sirkal mamalo koso mano mar county? Ok ing'e ni ji opogore kaito nitiere dhano moko bende dhano en dhano wiye wil. Ya onyalo wacho gimoro sani kaito samoro ka